100%. Nyakaramoikadhi nyime ni kambi mar fwambo pacho Kaman Roll Media Services kokalo nyakalondo mare mar Ramogi FM ochako chenro mar joriemb boda boda ma idendo ni Apiko Summit e boma ma Bondo. Kalore gi jatend radio Ramogi Victor Juma, chenro mar Apiko Summit mane ochake e gwenge makaluo nitiere gi geno mar puonjo joriemb apiko e wi dongruok margi. Owacho ni chenro no ywayo miche mag joriemb apiko mawuok e kaunti ma Siaya ka bende ong'iyo mar bero ngima jo boda boda kokalo jiwo ngima margi e yor thieth kod mamoko. Chenro ni otim kanyakla kod joma moko mane onyiso mwandugi ne boda boda kod thieth manono mane otimne jopiny. Kendo gin joma ler ma kata kibir kiwinjo ka an gimor maduong' nikech ayudo ka radio loso chenro maber mar puonj koluwore kod migawo mabende mamoko mabende obiro ka gidewo jomoko mondo gipuonjwa ginyiswa kaka wanyalo loso mar sekta mar boda boda. Apiko Summit ka ne wan kod weche masandi ama ne puonjogi weche mag ngimagi. Mane momiyo ne wan gi partners machalo Obama Hospital, ne wan kod migawo miluongo ni Kupa e yore mag okumba, ne wan kod kembe mag apiko. Dwaro mar Ramogi FM mar biro kod chenro makama en temo loko pach ogandawa, nikech thor mar wach en ni ok kako parono molo to kipenjo ng'ato ni japiko kiwinjo ni wuodi kata nyari dhi apiko en ang'o mabiro e pachi. Osebiro ka iteno jo sekta nigi weche mag njore, weche mag ketho chike mag ndara, weche mag koso luwo chik ma orito piny Kenya ka. Kuom mano ne waneno ni kaber nono wakelnegi ote mar weche mag kungo, loso pesa, itiyo gi pesa.